Nyakwar Mgajwang' e sama bech stima medo idho kendo jo-Kenya medo rido okanda kaluwore kod nengone. Jodak ma chula ma Oyamo to winjo maber kaluwore ni gitiyo kod teko sitima mawuok kuom chieng'. Gima gilamo kende en ni chieng' omed rieny, gimed yudo tekoni makelonegi ler e gweng'no mayudore Central Sakwa e sub-county ma Bondo. Jalieta gi mathoth. Wuoth kowuok e dho wath ma Uyawi e dho nam Lolwe terowa nyaka chula ma Oyamo. Kae, jodak ok ti gi stima mar kambi makeyo stima pacho ka, ka gitiyo kod mano motheg koa kuom chieng'. Ndalo machon ka nitie mach onge, joyamo ne nigi shida. Iyudo ka ng'ato wuok koyamo, odwa dhi kama iluongo ni Nangu. Koya yamo nyaka Nangu dhi gi duogo is almost 1000, siling 1000. Koro siling 1000 ni, sani tinde ok wati kode 1000 ni inyalo keto kata mana e fees. To sani wanyalo go photocopy, sani nyithindo masomo e skul nyalo tiyo gi taya ni, sani jopuonj nyalo goyo penj e skul ka. Kapok chenro ni nochako, jodak ma Oyamo ne kalo monj ma ka kod kacha, ahinya koa kuom repe mane donje puothegi. Stima ni nyaka kelnwa ka. Kuo ma kiolela orumo. Mon nyalo we lewni oko ma ang' oyudi. Security wan go ma kutosha nyaka e skul. Rawo ne chandowa kae nikech ne piny mudho. Ikia kata idhi romo gi rawo. Sani rawo onge nikech light mantie ni. Kopogore kod kelo ler e chulano, jodak bende omor ni teko stima no bende osebero chenro mag thieth, ahinya to chanjo mopogore opogore ma sani giyudo e yo makare. Kaka thuol nokayi, onge gima nitho mondo omany yie midhi nyaka oko. Nyaka bed ni itho. To nitie yedhe moko machuno ni nyaka chuoyi ka en yath mowuok ang'o e fridge. To sama wawuoye ni chanjo, nyithiwa gi nichanjo oko, sani ichanjo gi ka. E sechegi nitiere gik moko mabiro ma accidental yedhe go ka nidwaro ga chon to nwalawo to nyaka nwayud stima ni gigo te wayudo ka. Jodak go omor kod chenro no ma bende odewo ofuko gi ka gichulo koa siling 20 ne wach taya kod neno tipo ka bei no medore matin kaluwore koda gik ma gitiyo godo mamoko. Chudo mar stima ni luwore kaka itiyo kode. An samoro agomna kode thum, ng'ato timo kode welding, ng'ato timo kode koro it depend kaka ichule, lakini it is cheap nikech wayude. So kata en mana mamalo to wayudo ni oyot nikech gik ma dalawo Bondo ayudo ka. Koro e sechego ok anyal wacho ni en malo kata en piny nikech luwore gi gima atimo kode. Tiyo gi teko stima mar chieng' kata sola mokel kod kambi ji giwegi osekelo ne jodak ma chula ma Oyamo pogruok moting'o nyaka weche mag arita mago mag mwandugi. Ka ber to onego gi extend, onego gimed gini nikech joma tiyo gi taya ng'eny to kuonde ma gikete taya tin, kuonde ma gi loop waya tin. Koro wakwayo ni mondo gi cover the whole of the Oyamo Island mondo Oyamo oyud taya duto. Jael Lieta, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' mano doko chenro makare kindegi ma bende duol mar EPRA bende